Erokamano kuom miya thuolo mar twak gogandawa. Erokamano. Gik ma wasebedo ka waneno e piny Kenya ahinya kotenore kod weche mag lwar mag udi. Wawach kuom ranyisi sani wabiro donjo e chenro mamoko kata e thuolo mamoko. But sani ma wan gi koth mar El Nino, ji ywak. Boma ma Nairobi ka chien ka apani juma achiel mokalo e alwora miluongo ni Peponi ma bende nitiere e gwenge mag Westlands kidhi gi mwalo kama. Ne nitiere udi mane oleng'ore ma onyis ji ni koro gin udi manyien ma korka noger. To nitie kaka nokuny kamoro kanyo momiyo udi mane mano igero mane pod dhi nyime kata mane ochiegni chak tigo kaka mag dak ne ji nochako nyiso okak manyiso ni koro ot ok nyal bedo mongirore kata ng'ato koro ok nyal dak e iye. Magi timore e kor gwenge bende. Nitiere sani ji ywak ni koth nodonjo kata pi oula nodonjo nyaka ei utwa. Wang'eyo gwenge ma wadakie. Kendo sama wadhi gedo wang'e ni ka to samoro dipo ka onyalo bedo ma rep rep sama koth ochwe. Koth nyalo wuok gi piny ma wuog donj ma bi donj ei ot kata koth nyalo wuok awuoka oula to donjo gi e dhoot kasto donjo mapong' ot. Ang'o gini mowinjo bed ni watimo? Gini oyango ni wan kama rach kaka oganda. Erokamano Bati, ipenjo penjo maber nikech en gik mosetimore kendo osene. Gima anyalo timo kata gima anyalo kuongo wacho, pile pile kidwa gedo, mokwongo nyaka itim gik waluongo ni investigation. Mana kaka ipenjo, nitie investigation mwatimo e lowo, matiende ni watimo soil investigation mondo wang'e ni lobni bearing capacity mare chalo nade, oyom yom machalo nade. En gima kokete gimoro to okete ot kata gima pek to nyalo sienye koso onyalo chung'. Koro gima inyalo tim kaluwore gi ranyisi michiwo kaka mar manyocha otimore Peponi cha, wanyalo timo gik mwaluongo ni buttress. Matiende ni waketo gik moko mageng'o lowo, mamiye support. Ineno. Mondo ka koro bed ni nitie any movement kata ndekni moro mar piny, to lob cha yudo gima omake. Matiende ni wanyalo goyo boards ama wanyalo keto gik mwaluongo ni buttress machalo kaka ohinga mageng'o mago. Kamano.